Mara. Aparo ni siasa e arita kwe en achiel kuom gima owinjore bed ni waketo tenge nikech ing'iyo thuolo mokalo higni go te siasa mirwako e arita mosemiyo wabedo kata gi polise mang'eny mowuok e dhoot achiel molo dhoot machielo. Siasa mirwako e arita kwe momiyo kata mana kinde mokalo wasebedo ni koro samoro ng'ato nyalo biro kwalo ombulu gi wang' teko nikech ong'e ni thoth obila gin gima wuok e dhoodgi. Siasa mirwako e arita kwe gin gik ma king'iyo to gikone wabedo koda obila ma ok ong'e ni ratiro mar oganda to ng'e mane irito kaluwore kod dhoot ma ng'ato wuokie. Kapok mulo broad base no motegno to adok chien wach mar siasa miwinja lose wach mar weche mag arita ni. Yes. Anyalo paro kinde ma twak moro ni chane obede godo kod jatelo mar DCP masani mabende kinde mokalo ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Mano otemo ywak kowacho ni oganda mowuok e masawa mar Kenya osema lemo mag telo mane gintiere godo e sekta mar arita kwe. Kendo nokwano ni kuom telo maromo auchiel motegno mane gingirore e thuolo mokalo koro sani omagi kendo kegi ne dhoudi mamoko. Kendo jafwambo cha ne piny to yawa dibed ni koko migi dhoudi mamoko do mago mana jo Kenya mabende poni mana kod nyalo. Nochiwo ranyisi kowacho ni kinde mokalo gintiere kod jagoro mongirore e migawo mar arita miluongo ni Karanja Kibicho. Mabende ne owuok e lemo no mano bang' kane jatend piny mokalo Uhuru Kenyatta owuok. Kendo koro lemo no sani okaw kod Raymond Omolo. Mano nodiyo lwete. Ochako dogo wacho ni ne gintiere kod jatelo mar obila mag okwach kich miluongo ni DCI George Kinoti mabende koro sani lemo mare omi Amin Mohamed. Odogo chako owacho ni ne gintiere kod lemo masawa ne ntiere kod lemo mar jalup ogai mar obila mano Mbugwa. Lemo makoro sani omi Lagat. Ochako dogo chiwo ranyisi mar ofwamb kich mar NIS mabende ne nitiere Kameru kanyo masano mi Nordin Haji. Odogo wacho ni kinyalo paro kanya ne nitiere commandant mar GSU. Mano koro sani gionge godo. Makmane koro wegi gi lemo achiel mar IG. Owacho ni tumewachiwa kama tumeachiwa. To IG no dongene mano wacho no miyo kanje tich. Koro wacho ni mano koro e koma achiel kene ma masawa dongo e telo mar arita kwe mar obila. Nang'iyo twagno katemo dok e kendo to ago kwanta wacho ni magi achiel kuom gik maketho kit kaka watayo sekta mar arita kwe. Nikech ma nyisi ni